Aparo ni gima pek mwayudo kaka jonyuol en ni ineno kaka weche mag yuto koro nyaka ji wuogi kendo ang' iwuok okinyi to seche moko ang' niduog godhiambo. Ok oyot mondo seche moko iduogo jomoko tiyo to duogo modeko to kinde ka kinde odiochieng' kodiochieng' iwuok idhiyo. Koro inwang'o ka janyuol ka ang' oduogo moloyo nyithindo masani nitiere gik ma kata kiweyone ni mondo dhi otim to kiduogo tiyudo ka ok otimo. To kinono matut gimomiyo nok otimo to bende onge en mana ni gigalore to gigalore gi gik ma lony manyasani mag mbui gieki galogi kabisa. Koro janyuol yudo ka iye wang' kendo iwang' mabor minyalo po ka koro igolo weche moko to weche ma jonyuol siko golo nwang'o kogolo ni ubro nega gi paro ubro nega gi stress ubro miyo abnyalo wenu odni ing'eni mago gik ma wawinjo ka seche moko aro koni adwa kunyal timo gik madwaro to uwuogi abro wenu dala abro wenu odni abro wenu dalani nikech nyithindo masani gin jok ma nigi kod galruok mang'eny moloyo e yor mbui gi. To bende Solomon inyalo yudo ni mbui gieki ok ni gigalrego gilose pesa nya pesa gi moko matin donge content creator tinde nitie koro en iwuok ten odich koro loso pesa ne moro matin mondo kik okwayi nikech kokwayi to ibende nitie kaka ibro duoke kalure kod pek masani. Koro mane tich maneno ka jonyuol nigo mar bedo kod ich wang' to kod mar golo weche kata wuoyo gi nyathi ka iyo wang' kendo kijok. Erokamano. Bende nitiere